NCIC oluongo Rigathi Gachagua mondo none kuom wacho weche ma iyango ni nyalo moko lwenye pacho ka. Nominated Senator Gloria Orwoba has been expelled from the party. Senator ceased to be a UDA nominee to the Senate. Speaker mar Senate olando ni kom Senator mogwel Gloria Orwoba odong' nono bang' UDA riembe, to kata kamano do ochungo kumno. Ameleta tinga. Ando mar geng'o ula mosebedo ka kelo midhiero e alworano. Ero kamano, dwer winjo pachi 2-3-6-0 kaka inyalo yudowa. Njeri Mwangi men jaod jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi dwaro mondo piny owacho ma Tanzania kod ma Kenya ochiwne ler ewi kama jaode nitiere bang' ka nyocha nogeng'negi e piny Tanzania. Kata kamano to piny Tanzania oramo ni ne giseweye thuolo. Maendi biro bang' jotend migepe Musalia Mudavadi dok ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu kuom geng'one okinde kod joked ne ratich oganda kaluwore ni pinyno nigi ratiro mar tayo chenro mag giwegi. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Paro mopogore medo nyuolore ewi tudruok e kind piny Kenya gi piny Tanzania. Ahinya to bang' jatend pinyno Samia Suluhu chung' motegno ni ok obi yiene ng'ata donje pinyno marocho kwe e piny Tanzania. Nyaka sani pok ong'ere kama Boniface Mwangi ma en jaked ne ratich oganda nitiere kamin ode Njeri Mwangi koro dwaro mondo mi piny owacho ma Tanzania kod Kenya oler kama jaode nitie bang' ka nogeng'ne e piny Tanzania. Nowuoye kinde mane ochopo apis mbetri ma piny Tanzania mar manyo ler ka piny Tanzania to noselero ni ne gisewe thuolo to pod ok ong'ere ni en kure. Matimore kinde ma piny Tanzania oloro mbui margi mar X bang' ka nyodonjie gi jomoko ma ok ong'e. So for his rights to be violated in this way, it is completely unfair. He fights for people all over the world. So it's not fair that they are holding him, whatever they are holding him for. It's not fair, it's not right. And we are telling Mudavadi, if anything happens to Boniface Mwangi, we, his friends, the family, and Kenyans in general, will hold you, Mudavadi, personally responsible. To kanyo wuoyo gi Citizen TV, jotend migepe Musalia Mudavadi odok ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu kwacho ni Tanzania nitiere kod ratiro mar yie kata tamo ng'ata donje pinyno, kata obedo ni nitiere chike matayo tudruok e kind pinje mantiere Afrika ma ugwe. Let's face it also, the Jumuiya has not taken away the sovereignty of the states. The countries have not ceded their sovereignty to the East African community. Sovereignty still remains. Musalia kata kamano lero ni ketho mane mi geng'one jo Kenya to nyo poko yangi maler. And we shall use diplomatic channels to establish more detail about the Kenyans who are there and what they may have done or may not have done. Mudavadi ose oganda jo Kenya kuom kiro weche aoyai ahinya tembui gino ma oseketho nying Kenya ka osiro dhok manyo gol gi Suluhu ne jo Kenya go ne geto tero timbe majendeke e piny Tanzania bang' ketho piny Kenya. The level of insults that we see bandied in Kenya, even though we have the freedom of speech, is sometimes going overboard. Piny Tanzania ochomo yiero maduong'. Gino ma Musalia wacho ni chalo kagima olokoyo kuom tend pinyno, gino machal kagima ne omiyo gikawo okang' makamano. Kata kamano, penjo maduong' en gino mademi yiene ogany machon ma doho David Maraga donjo winjo buch Tundu Lissu to iriembo nyawadgi Willy Mutunga gi Lange. This is an election period in Tanzania, and it's usually a highly emotive time. Even in Kenya, we have our own moments of very emotive sessions during election. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duol marango tudruok kod kanyakla mar oganda jo Kenya kokalo rito chia mar oganda miluongo ni NCIC ochiwo ote ne jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mondo chope nyimgi kendo dadhoge ka tudore kod weche ma yande owacho ewi tulo manomuoch bang' yiero mar higa mar 2007 gi 2008. NCIC oyango ni weche makamago chiega adhonde mosekalo kendo koro gisiemo jotelo mag siasa magiwacho ni dhogi posore saa ka saa kendo wacho weche manyalo kelo tulo. Kano losi apisi e kinde manotwak kod jofwambo gi keyo, Reverend Dr. Samuel Kobia wacho ni gisani ginono buche 28 mamoko kuomgi oting'o weche manyayo akwede kod athuwe mag dhoudi. We are currently investigating 28 active cases that contravene
the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008. Now, these cases that we are investigating include 15 instances of ethnic contempt, 4 cases of hate speech, 2 cases of ethnic discrimination, and 7 cases involving both hate speech and ethnic discrimination. We have summoned Rigathi Gachagua on other matters because, as you might remember, some weeks back, we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it. Speaker Marod Bura mar Senate Amason Kingi olanda yanga ni lemo mar Senator Mogwel Gloria Oruoba koro dong nono toka duond bura mar UDA noriembo Senator no. UDA nyoriembo Oruoba bang' nenore ayanga ko yuore nyasi mar rumo ne Dr. Fred Matiang'i kancho wuok loka. To kata kamano doho mamalo to chalo ka gima noduoko ne muya bang' wito kum ma UDA nyochomiye. The Secretary General of the United Democratic Alliance, UDA, party wrote to the Speaker of the Senate, notifying the Speaker of the Senate that nominated Senator Gloria Oruoba has been expelled from the party. But the same letter, the Secretary General of UDA further notified the Speaker of the Senate that the said nominated senator ceased to be a UDA nominee to the Senate. In the same letter, the Secretary General also requested the Speaker of the Senate to issue a declaration of a vacancy of the seat being held by Senator Gloria Oruoba. I have notified the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, and the political party concerned of the vacancy arising in the office of a member of the Senate elected under Article 98(1)(b) of the Constitution. The Senate is accordingly notified. Thank you. And on the issue of Dr. Fred Matiang'i, I come from a community. We have social events. How many people have you seen going for social events? Where the social events are bipartisan. A homecoming is bipartisan. Duol mochung ne kedo gi mibadhi pacho ka EACC oyango ni kwan ji matiyo gi certificate mabandia e tije sirikal kod e sekta mar ji giwegi osemedore mokalo. EACC wacho ni gin kod ripode mag ji 549 ma itudo gi bedo gi oboke mabandia e thuolo mag tije kendo itimonegi nonro gi lek mar kawo negi okang' mar chik. Jata tije mar EACC Abdi Mohamud wacho ni giluwo ndach omenda maromo $460 ma oseng'wan gi ji matiyo gi oboke mabandia. Since 2022, the Commission received and has taken up for investigations a total of 549 reports of forgery of academic and professional certificates. Out of this, 134 investigation files have been completed, with 85 files being forwarded to the Director of Public Prosecutions. And 33 are pending in court currently as we sit here. 20 cases have been concluded in court, resulting in 13 convictions and 7 acquittals. Apart from the prosecutions or administrative action taken against the suspects by the entities, the Commission has also prioritized the recovery of salary of any other benefit derived on the basis of employment acquired through fake certificates. Jatend piny Kenya William Ruto koni Kenya ok nyal dhi nyime ka oganda mamoko to we chien. Ruto nolero ni sirikand Kenya Kwanza osego okenge makare dongo uchumi kendo duoko chien hola kod atamalo mojuol. Ruto medo ni sirikal osejiwo pur kod pith pachoka kendo ok ne chak om sukari e pinje maoko kachopo higa mar 2027. Magi nolero e kinde manoromo kod oganda ma jo Akamba moting'o nyaka jotendgi e kar jot mare man Nairobi ga. Wenu na support yenu sana. Na Wakenya wengine wengi, na mimi nasema kazi yangu ya kwanza nilipofika hapa ofisini nikasema I will not be the president that will allow Kenya to default
on its obligations, financial obligations. And I must do what it takes to make sure that Kenya does not. Na ndio sababu nikakaza mshipi. We have also pushed ile sekta yetu ambayo imehangaika miaka nyingi, ile ya sukari. Watu wamewekwa umaskini na kilimo ya miwa. Nilienda kule nikakuta wakora wamejazana everywhere, wajuaji. Watu wameteka nyara the whole place. Hakuna kitu inaendelea ati mtu fulani peke yake anaamua. Sasa hiyo sekta imenyoroka, you will be shocked. Hii sukari tumekuwa tukiimport for the last 40 years. This year we imported the least. Next year pengine, by 2027 we will not be importing sugar to Kenya. Jochiw thieth matiyo e bwo orak mar universal health coverage koro lokore kendo ywak ni tend migawo mar thieth emok dwar mondo mi chop dwachgi. Giwacho ni gidhi ng'anyo nyaka ndikgi e yo mongirore. Kaka Judith Omondi leronwa, jochiw thieth go ywak e wi kaka obila ohinyo moko kuomgi odiochieng' manyoro e kinde mane ging'anyo. Mbona tunakula tiaga? Hatuna haki sisi watu wa USC ama ni aje? En ng'wech kod lweny ma ochakore odiochieng' manyoro e chuny boma ni ma Nairobi. Ng'anyo ma oriwore kod lweny bang' obila monjo jochiw thieth gi ma ochomo tieko ng'anyo gi e od bura ma pacho ka. Lweny ma kata kamano ne ok ojonyo chunygi. E dier otieno Nairobi ka pod ne jochiw thieth gi otwe okanda mar kedo ne ratiro magi. Tonight we are gathered here to hold a vigil, to pray and seek God to fight for us. Okinyi makawuono ng'anyo pod odhi nyime. Nondikwa ka Kenya mawantiene ninti kama tek moloyo nikech ji tene ndala. President masani koro tamreti monogo modoro nieri enene ode. Nongi bano nyalo timo karachiel noko nyalo wuotho oko. Kata polisi magowa gitiaga sani ne ok nyal timo ng'o nok nyal wuotho. Lakini ni watiyo matek mondo mi Kenya mawantie nieri obede wang'e. Ka e chung' mar jochiw thieth gi giramo ni nyaka migi barupe mag tich e yo maongirore. Ka ok kamano to migi aheri magi mondo githegre kod sirikal. Wan gima dwaro en gimiwa barupwa mar permanent and pensionable. Kata wa mane Minister of Health, kata wa ma Council of Governors, kata wa President, wan kama kani omiwa ng'owa, omiwa barupe wa mandiko wa ndiko mochwere kendo mamiwa gratitude marwa. Ka onge aluta continua. Nyaka sani gikoni midhiro gi kelo kod tere migawo mar thieth. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oseni ok dwar chopo dwaro mar jochiw thieth go kare. So whatever our CS is saying that the problem is in the parliament, we have considered and we have found that that is not the truth. That what we are having is lack of goodwill from the Ministry of Health. And so for us, our message is clear. We want the Ministry of Health, being the one that is paying the universal health care staff now, to harmonize their pay. They have all the legal framework that is needed to be able to get the money to do that. Motelo ne magi, migawo mar thieth nyicha ogolo report mar duoko jochiw thieth gi counties. Gino makata kamano governors okwedo ka gikoni gionge omenda kendo migawo mar thieth winjo ting'o sike magi. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi yumoro machuo kudogo bang' daka matin taneno kuse orote maru aria deka uchiel no Ramogi TV Trevor maendi Paul Onyango kan ralingo asembo waneno yo maler gi jaoda Rebecca Nyaugenya Siranga kendo wamor gi Ramogi TV ro kama na Paul. Ramogi TV Trevor nini makare sana Rapogi ka Nyamkago kaendi maendi Otis Tenga oganyo mar Rapogi Otis nchilal ganyo bwana oruaki kendo Ramogi TV ka Malawi wuoda Dori Anrenya aneno Ramogi TV iyo makare to imoso na Ochieng Onacho kaene Luanda Konyango iro kama na Nyalawi aneno kama chilo kendo tire kaendi Ramogi TV ma Paul Okuto mar Arombe no ni Karombe School puoch gi pak ne sirikal kod Honorable Jared Okelo kuom loso daik manyando ibaka mar daik ni wadhi go bang' daka matin gi gidhi mabura nya Paul neno kan tiri kendo Ramogi TV ma ni Pastor Mondi otiche mar gemo nyinyore waneno Ramogi TV gi jaoda Sara Tieno gi nyithinda
kaka Mary gi Esther gi Lucas gi Julia gi Cyril gi Judy gi Yuel Atombo. Hero gavana enya pastor no kichaki yoro mos kendo ne ng'at miluongo ni manyinga Arusha wuod Kanyemach wacho ni Mugiler to yamo wacho ni NCIC is a toothless dog wasting our taxes ma oyamo ni Raja Kajembe. Ero kana mana enya wadhi mbele gi chenro ni bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya oduogo. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 633 833. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nera, an bende ka nadhi katedo e yo mar miriambo. Mana kaka pari, itimone kawuono. To an akwayi ni wach ne ji te, gima Varun kamoro achiel ganyuolane, dwaro kuome ka mondo arus ni otimre. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni kaluwore gi koth mapek mapod chwe Mombasa. Tend kaunti ma Mombasa koni gidhi nyime kod chenro mar gayo tuoche to chutho ma ikelo kod suna kaka mano miluongo ni dengue fever kaachiel kod malaria. Jata tije bad migawo mar thieth Laktar Saumu Wayua koni gisechako chenro mar kuoyo yath mar gayo suna e kor gwenge to chutho kuonde ma pi oula chokore. Kata kamano okoni kwan jotuo mag dengue fever to pok omedore mokalo kiewo kendo mago manitiere gin mago maginyalo rakorego. Maradhi haya dengue fever ni maradhi ambayo tunakuwa nayo mara kwa mara hapa kwa mji wetu wa Mombasa pia. Lakini kwa saa hizi na huu msimu wa mvua, kulingana na tahadhari zote ambazo tumeweka katika idara yetu ya afya, hakuja kuwa na muongezeko zaidi ambao hatuoni wa kawaida, yani zaidi kupita ile kawaida ambao tunaona katika hospitali zetu kuhusu maradhi haya ya dengue fever na malaria. Muhimu ni kuwa hiki ni kitengo ambacho pia kinasimamiwa na wahudumu wa idara ya afya ile inaitwa public health, na kuna mikakati mingi zaidi ambapo hata hapa awali kabla huu msimu wa mvua hujaanza tulikuwa tumeanza tayari kufanya, kama vile tunaita kupiga dawa huku katika makazi yetu ndani ya manyumba na nje ya manyumba, na kama awali nafikiri mmuliziona hizo
hizo huduma ambazo tulikuwa tunafanya katika kaunti ya Mombasa, kupiga dawa hii Mombasa yetu yote. Kando na hivyo pia hawa ni wahudumu ambao pia wanasaidia wakazi wa Mombasa katika ile tunasema kusaidia na maji yao ambao wanatumia katika visima ile tunaita chlorination. Hizo ni vitu ambavyo vinaendelea kila siku, kila leo. Ni activity ambazo hazikatiki. Alafu bado pia kuna na zile tembe ambazo tunaita aquatabs ambazo tunapatiana kwa bure kwa wakazi wa Mombasa ili waweze kutumia kuhakikisha maji ambayo wanayotumia pia yanakuwa ni masafi. Riwruoge makedo ne ratiro mar oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho chiwo omenda ne riwruoge mag oganda makedo kod lwenje mag kit chwech e kor gwenge kendo nywandgi makare e kedo kod lwenje go eko. Ne giwuoye chenro mar chiwo pachgi ne aput ma yande ochuogi gi jatend piny Kenya William Ruto mondo mi omanyo kenge mag tieko lwenje mag udi. George Juma nigi ler mar wachni. Duol mochwe ko jatend piny Kenya William Ruto mang'iyo weche ma otende kod lwenje go mag kit chwech kod nek mar mine kaachiel kod nyiri dhi nyime kod kawo pach oganda e yore mag tieko kaachiel kod dwoko piny midhieche e piny Kenya. Jokanye duol no ka oteli kod James Mambi ne obedo kod twak kod oganda e kaunti ma Migori kama oganda wuok e migepe mopogore opogore ne ogolo pachgi e yore manyalo duogo piny lwenje go mag kit chwech. Any slight opportunity mawanya yudogo funding wa empower go women mondo they give the position mar negotiate for their power, their spaces and the issues mag societal social weaknesses odok chien. We are calling out the county government of Migori to activate a multi-sectoral and a multi-department process so that we have the youth policy in place, because we believe it would help a lot in addressing some of these issues. Mambi wacho ni nyange mar nyiri en achiel kuom lwenje go mag kit chwech ma pod itere male kaunti ma Migori ma bende ging'iyo okenge minyalo keti mar tieko. Some of the recommendations that we'll make is how best we can address matters of FGM, because we realize there's a law on FGM, and despite the existence of that legislation, FGM continue to be practiced by various communities in this country. Moko kuom jokanyo rogo mag oganda e kaunti ma Migori wacho ni yom ma osnenre e yo ma pisas mag piny wacho ma oting'o bila luwo cases mag nek mag mine kaachiel kod nyiri kaachiel kod lwenje go mag kit chwech e kaunti ma Migori osethiro kenge mar kedo kod midhierogi. For a very long time, cases bedo reported. Processes are slow. We don't even know ngama is accountable, ngaminya lopenjo. We don't have monitoring and evaluation processes or frameworks. How does the police do the follow-up so that a perpetrator is arrested and is also sentenced according to how it should be done? We need a streamlined data source or data bank where all this data can be found and can be used for research-based purposes. Diana Rose manachiel kuom jakedo ratogo mag oganda e kaunti ma Migori. Borokno mar Faraja Women Initiative wach ni piny owacho pok oketo omenda moromo e kedo kod lwenje go mag kit chwech kaachiel kod nek mar mine kaachiel kod nyiri. Allocation mondo team ne direct people ma deal gi cases gi directly. One gi community led organizations ma handle cases gi from day to day, odiochieng kodiochieng. They are recording and they know the very very cases as green as they are. We want allocations mag funding mondo dhi ne community led organization. Duol ne mang'iyo kaka inyalo tieki lwenje go mag kit chwech kaachiel kod nek mar mine kaachiel kod nyiri wach ni bende koro puon terefuok e chike manyalo konyo kedo kod nek mar mine kaachiel kod joma nyiri e pacho. Find what exactly constitutes femicide from the ordinary murder. Moko kuom gik ma jokendo mag oganda dwaro mondo koro bende oketi e tim en moting'o neno ni counties duto koro bedo kod kuonde jot mag jogo eko makalo njego mag kit chwech. Some of the counties have rescue centers, but Migori County have been informed that there's no rescue center. So we will make a recommendation to His Excellency the President so that resources can be channeled to the counties to establish those rescue centers, because it's part of the rehabilitation that the counties need to do. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyalo biro chuno sirikal mondo mi owit oko gowi madirom siling bilion 6 mane okaw kod jopiny e agulu mar Hustler Fund. Magi ne onyiedhore bang' sirikal yango ne komiti mar od bura ma ochung' ne ohala ni jokenya mathoth pod ok ochulo hola mane gikawo. Jagoro mongirore migawo ma ochung' ne sagano miluongo ni Susan Mang'ini ne olero ni sirikal osechako luwo jopiny man kod gope gigo kendo thothgi ne okawo hola no kane chenro no chakore.
Migao no chwalo dwaro mar mondo mi ketnegi agulu mar omenda maromo siling bilion 5 e iko omenda mabiro. To kata kamano, jokanyo mag komiti no okwedo wachno. They never repaid. And that's what we'll be seeking to write off. So the portfolio that is totally at risk and it's in default in terms of, we'll say, it's about close between 5 billion to 6 billion. Those who are doing better will need to enhance their limit. And the moment you enhance someone's limits from 500 to 10,000, you have to fund. And that's the reason why we're asking for additional funding to fund the 4.5 million that will be graduating to the bridge, but also at the same time also to take care of the new applicants who are onboarding Hustler Fund every day. Serikali inatumia bilioni 28 katika taifa la Kenya kupatia biashara 70 kwa kila wodi katika taifa la Kenya. Johan Reche boma ma Homa Bay onyiso morgi kaluwore gi chenro mar chieko gedo mar chich rech manyasani e dho wath ma Koginga ma igero gi sirikal e nengo mar milion 350. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach lero, chiro no jatend piny Kenya William Ruto biro yawo ayanga e kinde modhi limo kaunti no e nyasi mar Madaraka Day. Johan Reche boma ma Homa Bay osebedo ka uso e lwasi marach mokalo, ma bende keto ngimagi kaachiel kod jogo ma giuso negi kamarach kaluwore gi chido mar chich rech ma gisebedo ka giuse. Chiro ni bende osebedo kama johand omena mathoth moye omena ma giuso kata odoko ni chal mare ok ber kod ngima oganda. Kata kamano Johan Reche go koro nyalo buonjo kaluwore gi chenro mar tieko gedo mar chich rech manyasani e dho wath ma Koginga e boma ma Homa Bay mane ochaki gi jatend piny Kenya William Ruto, kendo koro biro yawe ayanga juma manyien mondo koro ti kode e limbe mare ma otimo e kaunti ni e nyasi mar Madaraka Day ma higani. We are 95% complete. The whole project is holding around 5,000 traders, and most of it are the fishmongers and Mama Samaki, just as promised by our Excellency the President. And we are happy that we are going to have the stand for the Mama Samaki, mahali watakuwa wanauzia. Pia kuna sehemu za kuoshea, kuna sehemu pia ya kukulia hii samaki. Samaki tunakuja kuipikia hapa. Halafu zaidi ya yote, wavuvi wote, chumba chao kiko hapa. Tunaona kweli samaki ikitoka hapa baharini, inaletwa hapa inaoshwa. Kisha ikishaoshwa inawekwa tena kwa barafu. Tuko na cold rooms. Johan Reche go ma osebedo ka tiyo e lwasi marach orwako mokalo chenro mar gedo mar chiro mar rech manyasani ma jatend piny Kenya William Ruto timo e dho wath ma Koginga mane ikoni biro konyo e bero ngimagi. Wagone erokamano kech ogolowa e chieng', ogolowa e chuodho, wadhi uso kama oger maber. Ma mon koro koth ok go, mon dhi bedo kama ber. Jong'iewo mabiro ng'iewo be wadhi ng'iewo e high price nekech koro wan gi deep freezers, wan gi kuonde mwakane rech. Giwacho ni gisebedo ka giuse lwasi marach kendo giyudo lal maduong' nikech onge ma kuonde go eko ma ginyalo kane rech kik kethre ka chiro mar rech manyasani no biro bedo kod kuonde ma johala nyalo kane rech gi kik kethre kendo johala moingo 5,000 biro yudo thuolo e chiro no. Koro kata ka rais obiro wadwa ni mondo gavana owuonwa kode mondo medwa pesa mwamedo yarogo ohandwa ka giriworenwa gi telo mar Gladys Wanga. Koro sani wamor gi chiro moterwa Koginga. Wamor nikech kaluwore gi chiro moterwa no, wayudo ka konyruok maduong' kowuok Koginga. Wan gi kar kano rech maber, ma rewa ok bi kethore. Rewa biro ritore, kendo arita kweve gavana oketonwa maber. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Sirikal ochako chenro mar gero ohinga kata dikes maborne romo kilomita 50 mar geng'o ohula mathoro muomore e kinde ma oro nyando opong'. Sirikal ochako gi gero mana kilomita 4 mokwongo eka gibiro medo bor mare bang'e. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, jodak maluora ma nyando onyiso mor margi e wi okang' makamano. Igenga aora ma nyando e kaunti ma Kisumu. Aora mapige osekelo midhiero kuom higni mathoth. Tingatinga madhoge ogulo cholo e chenro mar keto hinga kata rageng' mongirore ma idendo ni daik mabiro geng'o pi oula ma osemiyo jodak wich bar kuom kinde mogwaro.
e chakruok mar gedo mageto gero hinga mar kilomita 50 e Ginga Ora Manyando, kagisani ochakore kod kilomita 4 bang' sirikal chiwo omenda mar jiwo chenro makamano. Kuom higa ni sirikal nomiyowa pesa kwatudore gi jaod bura ma kaendi Mheshimiwa Jared Okello, kendo ne wayudo pesa manyalo loso dikes kilomitas 4. Wageno ni dikes ni kolosi to pi maywero ji nyando ka pile biro bedo ni wageng'o wachno. Wageno ni pi maketho puothe wabiro geng'o wachno, kendo wageno ni dike ni koro joma biro wuok katero gik magisegolo e puodho e chiro biro yudo kaka chopo e chiro e yo mayot, kendo ohala biro bedo maber. Korka kore, jaod bura Manyando Jared Okello ma oriwore kod jopiny neno chakruok mar gedo makamano, ogone sirikal erokamano kuom winjo ywak jopiny kendo chiwo omenda mar gedo mar Ginga Ora no kata obedo ni ne onge bajet mar sirikal. Wadhi tiyo ka kuom dweche 5, ma bang' dweche 5 go waparo ni koro kilomita 18 moluwore gi River Nyando dhi rumo, kato wadhi kawo kilomita 32 ma bendo luoro Lake Victoria kata Lake Lolwe kata Nam Lolwe ma bendo osechando jowa muda Kabonye. Masiko dar kendo wuok pi wuok oko, kendo ji wuok e mier kadhi kuonde mabeto ting'ore malo. Itabu no koro wadhi bedo ni waonge godo. Omiyo wagoyo erokamano ahinya ne President manotudore kod Minister mare motelo ne weche mag East Africa Community, kuonde mag Ongoro gi Regional Development miluongo ni Honorable Beatrice School momi tijni mondo mi otayo dhi kode nyime. Jopiny ma osebedo ka ywago dayo e midhiero magikale kinde ma aora no ong'ok bende onyiso mor margi ne sirikal kuom mako badgi kendo miyo gi geno. Ameleta tinga imekuja kwa dike, tutaishi nywe. Hii maji itakuwa tena. Hii dike peleka mpaka huko Nguo, mpaka Nyando huko karibu na Singida. Ile Nyando ilibomwa karibu na nyumba yake. Saa hii maji natoka tu chini. Hata nyumba ya Jane iko maji. Hata Muse ichonge hii. Oknyalvi kati cho. Serikali saidia Jane. Weka mchanga kwa hiyo simu ya Jane karibu na nyumba yake. Kata kamano, gikwayo sirikal mondo med bedo kod gi machiegni kendo keto kenge makare mag reso oganda mapiyo ula obembo. Akwayo ng'ata kata sirikal maduong' kawinja ni kama dake ni okawinj ka dak maber, nikech ji wacho na dak maber, Jane winjo maber, nonyiew ne ot, nonyiew ne kama odake, to seche magi wacho kamano to winjo ka chunya lit, nikech adaka ka ndi kama pi chanda. Koro akwayo sirikal mondo ka giyie to ka ginyalo nyiewo na kamoro mondo gigerna ot manyalo dake, to gitim na kamano mondo ayud ka dak kama ber, nikech an gi shida mang'eny. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kambi fwambo gi keyo mar Royal Media Services ne obago chenro mar puonjo jotije mage ewi kungo kod tiyo makare gomenda. Kane wuoye nyasi no, jatend jotije mag RMS Rose Wanjohi ne oyango ni chenro ni mana moting'o joket mwandu mamoko en achiel kuom yore mag tiego jotije e kungo pesa ka gidhirore gi ngima mag kiny. Chenro no ne okelo kanyakla kembe mopogore moting'o bengi ka achiel kod jochiw thieth bende. At Royal Media Services, we value our staff. We value about their wellness. We value that they grow. And the way we look at it is that wellness, it's not just, a hit and run thing. We value their health, and that's why we run what we run. We value their financial wellness. To inspire their action, build their confidence, and empower them to take a particular path in life or a particular path in the decision that they are going to make. Whether it's a financial decision, a medical cover decision, or an insurance decision, whichever it is, I think one of the things that you want to achieve here today is empowerment. Baso di yumoro machuku dogo bang daka matinda neno kama makamu usiurote mareka endi makamu wacho ni Trevor Musnajo Ugunja constituency tech kod intellectual of the Wandai manu waziri. The next MP mar Ugunja and Moses Omondi. Okay, rokavano makamu. Ramogi TV ma jamta wuoda wasi boda Ramogi lere rokamana enya.
Weche manyien choponwa maler nyakwar guok ma Frank ka wuok ka Bondo Misambi Pombo amor gi okang' ma sirikal okawo mar chiko ula manyando no. Erokamano ahinya mano Frank. Wimore Trevor neno chenro yo makare. Maendi Thomas Gori awuoro tend UDA gi ODM ka koro nyaka jok ma manyo ratichgi igoyo gi tear gas. Erokamano ahinya. Neno ka koro wadhi yweyo moro machuok waduogo bang' dakika matin. Taneno ka Jamta bende wacho ka endi mawuoda wasi boda naseneno mano. Ma Ramogi TV Joram Owiyo Gawo ma wuoda hero Mbijataya Mrs. Adika oduogo ka sirikal saidia. Erokamano ahinya. Iwacho ni wafuane ng'awa no jopuonj Duncan Kaoro gi Ojuka Soja. Erokamano ahinya. Koro waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Enang'o mowinjo ka gima nitie gima rach gi pari? Saka Sayo noero ga mana keto ngimane kama tek. Doko keto maua e ng'ut ng'atno. En doko keto ne. Baba, ana dwa timo arus kawuono kendo ana dwa timo mana gi pari nit. Asayi. Ni Mr. Shock nochungo arus ni mana nikech nokoyudo gimoro amora mane nodwaro. Nowacho ni wamiyo tese mag puodho kapok watimo arus. Nera, an bende ka nadhi katedo e yo mar miriambo. Mana kaka pari itimo ne kawuono. Tuo mar ringa mar remo kata sickle cell ni kod midhiero mathoth. Lit ma na winjo e denda, yani lit ma na winjo e choka. Rem bende en go ahinya. Sani koro kanya tigi morphine. Kata kotiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na. To bende nyalo thiedhe. The transplant is usually a bit more straightforward. Nitie jogo bende ma osechango ne tuoni. Test masetimo ginyiso ni tuo cha norumo kuome. Simfros Okinda nono kendo kolo midhiero mag tuoni kaachiel kod ler mar thieth mantie. Chieng' Ngeso tarik 24 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Swadonjano weche mag tuke ni boma Mombasa dhi bedo weg pacho giko derani e seche ma tuke mag golf mosir kod NCBA dhi bagi chieng' Ngeso tarik 24. Jok ma dhi piem dhi laro thuolo mar biro goche final ma biro timore bang'e. Tugono dhi bedo Nyali Golf Club ka en tielo machielo maluwo mane motimore Kakamega Golf Club giko dira mokalo. Jotugo ma Kakamega James Mundia kod Cedric Konzolo manotimo maber e tielo mokalo kind jotugo 100 manondikore ne tielo mar Kakamega.
Tim mar Kenya mar netball nobago rako motelo ne dhi e tuke mag laro simbo mar riwruok pinje Arabu madhi timore Dubai. Tim no motelne kod kocha Evelyn Cherono sani oketi e thuolo mar 24 e bwo piny ngima. Orako makamano ne gibage alap ma Ulinzi Sports Complex Indoor